Nyasao ketunye kamokwe. Dalo moko nego mbaka ka wabede bucho mara jo fuamo. Nitie weche moko ma wakane agogwa kako ganda. Okwa ke laro kanga moyo bande laro. To kata mana wan wakano mathoth. Mana ka mi jo jey wachien. King'iyo kata mana gima nyo timore Kisumu ne. Kata mana wach mar Ososini. Yes. Gik mang'eny ma wakano kae mok wanyal ng'ogo. To Victor, kama je ikete gone kama lit na godo. King'iyo appointment nyaka nyo Raila Odinga tho. Appointment mosetimore kata mana lemo mosechiw e sirikal. List mawuok kinde duto ing'ien to joluo adi mane list no. Ambassadors moko nyo ogwel machiegni ka ing'ien to joluo adi man kan. E juma mokalo ni commission mochung' ne weche mag nyayo kwe pacho ka NCIC nyo landi e commissioner Saboro koting'o jakom margi. Onge jaluo e list no kata di kata chiel. Kanyo to we wache nikech oganda Kenya bende ng'eny, jaluo ok nya yudo te. Mano bende wawinjore, mano bende wang'e. Gimoro mabarach ma bende watimo Fred yiena munda kwedi. En ni appointment mora mora matimore thurwa ka. Ok wanya bedo ni jaluo betie kamora mora. Wabende wabedie uru joma descent mang'e ni piny Kenya ka wang'eny. Ok diket joluo te. Nitie mamoko ma bende joluo yudo mok landi, moko nego landi. Koro nikech kata kiyudo NCIC commission no kidhi jok matiyo kanyo ma joluo ibro yudo kang'eny. So regional balance di bende nyaka bedi kanyo bende wadwa dhie ne jotelo matek ahinya na appointments gi samoro. Regional balance jatend pinye matimogi to bende ogo kwande ok jaluo kende. To ka ma okalowa to machielo nego beni wayudie. Prerogative mar mano en mar jatend piny. Yi jotend wanyamna tero nying. Yes. To ng'ama yiero en ng'a? En jatend piny. Obendo dwaro kuchu Bajuni, odwaro kuchu Turukana, odwaro kuchu Masai, odwaro kuchu Somali, ok mar jaluo kende. Mano bende waduoge uru mos matin kata bende wadwaro. Ayie kodi kanyo. Makmana ni lobbying bende bedie gigi. Ibiro yudo ka sama list gini obiro ma kama koro gikiecha